that children from vulnerable families have the requisite support in their education. We have also improved the student-teacher ratio in both our primary and secondary schools by hiring an additional 56,000 teachers and also hiring an additional 2,000 tutors for our TVET institutions. We have equally resolved bottlenecks in cash transfer program to vulnerable Kenyans, including orphans, people living with disability, and the elderly. We have not only brought on board more beneficiaries, but in keeping with the promise that we made, it is now not the case, as it was in the past, that these vulnerable Kenyans have to wait for months. Now their stipends are paid as salaries of public servants are being paid. We did roll out the Hustler Fund that today benefits 2 million Kenyans. And we have 7 million Kenyans who had been denied access to financial services by credit reference bureaus. They are now off the blacklisting roll. Our affordable housing program has now more than 100,000 housing units under construction. The first cohort I will be launching in a couple of months to new homeowners. And we have 160,000 young people across Kenya that are employed under this program. To expand manufacturing, value addition, and agro-processing as a key contributor to job creation, 18 county aggregation and industrial parks and 6 new special economic zones are under construction across Kenya. And at the same time, we have 200 fresh produce markets that are at various stages of construction to support our farmers with access to markets for their produce, in keeping with the commitment we made to our mama mbogas. To accelerate manufacturing, last year we imposed levies on importation of clinker that can be manufactured in Kenya. We made a saving of Kenya shillings 20 billion in foreign exchange as imports of clinker dropped to almost zero. We also imposed levies on imported steel billets. And today, we have 11 steel factories that 6 years ago were closed. They have started operation, hiring 16,000 Kenyans. And last year alone, we saved 120 billion shillings in foreign exchange as a result of this intervention. Our digital transformation agenda is also on course with 17,000 government services online, while we have 274 digital hubs across Kenya with 152,000 students and digital workers in our TVETs and also in digital hubs in different parts, up and running and giving young people an income. Our universal health coverage plan has already onboarded 107 community health promoters, and the process of registration for our social health insurance fund is ongoing, on its way to launch on the new date of 1st of October 2024 that will make it possible for every Kenyan to have a health insurance and for those suffering from critical illnesses to have access to the Critical Illness Fund, making it possible for every Kenyan to have access to treatment without the burden of having to fund it. On the measures I announced last week, barring state and public officers from engaging in harambees, I want to inform the country that the Public Fundraising Appeals Bill is now ready for publication tomorrow. However, even with the progress we have made, I am acutely aware that the people of Kenya have very high expectations of me. And they believe that this administration can undertake the most extensive transformation in our nation's history. Recent events that necessitated the withdrawal of the finance bill, which will require a review and reorganization of our budget and fiscal management, have brought us to an inflection point. Upon reflection, listening keenly to what the people of Kenya have said, and after a holistic appraisal of the performance of my cabinet and its achievements and challenges, I have today, in line with the powers given to me by Article 1521 and 1525B of the Constitution and Sections 12 of the Office of the Attorney General's Act, decided to dismiss with immediate effect all the Cabinet Secretaries and Attorney General of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya, except the Prime Cabinet Secretary and Cabinet Secretary for Secretary and Secretary for and Cabinet Secretary for Foreign Affairs and Diaspora Affairs, and of course, the Office of the Deputy President is not affected in any way. I will immediately engage in extensive consultations across different sectors and political formations and other Kenyans, both in public and private, with the aim of setting up a broad-based government that will assist me in accelerating and expediting the necessary, urgent, and irreversible implementation of the program that we have, including other radical measures and programs to deal with the burden of debt, to explore raising domestic resources and revenues, expanding job opportunities, eliminating wastage and unnecessary duplication over multiplicity of government agencies, and slaying the dragon of corruption, consequently making the government of Kenya lean, inexpensive, effective, and efficient. During this process, the operations of government will continue uninterrupted under the guidance of principal secretaries and other relevant officials. I will be announcing additional measures and steps in due course. Thank you very much, and God bless our great country, Kenya. Asanteni sana. Koro mogo joma mano kanyo jatend piny Kenya William Ruto Kama bende notwake gi jo Kenya mabiro e kinde ma bende ng'anyo osebed ka inene e pacho kae, ng'anyo go ma bende osebedo kadwaro mondo mi ket lokruoge moko e tend William Ruto kaka jatend piny Kenya. Omiyo sani Nyakwar Mgajwang' nochako kanyo gi nyiso okenge ma gisekawo mag dongruok kaka tend Kenya Kwanza nyaka ne kaw telo, kama oting'o wechego mag somo, kama bende owacho ni giseketo kwan makare mag jopuonj ma bende osekonyo neno ni kit somo manyien mar CBC odhi mbele e yo makare. Bende owacho ni nitiere wechego mag Hustler Fund, mosewacho ni oganda maromo milion 2 oseyudo konyruok kotenore kod omenda go mag Hustler Fund, ma bende owacho ni en achiel kuom okenge ma gisego mag neno ni oganda jo Kenya obedo kod mago lokruogego mane gisingo mar kelo e pacho kae. Mano bende oting'o bende neno ni giketo lai makare mago mar dongruok e kuondego mag chirni, kama bende owacho ni en achiel kuom gigo mane gisingo mar timo nyaka sechegi. Wechego mag mbui, kama bende owacho Nyakuronga John ni gin kanyo gi chenro mohewo 70,000 mago mag piny owacho. Kaeto bende owacho ni entiere kod geno ni oganda jo Kenya nitiere kod gigo ma gigeno koya kuome motenore kod dongruok ahinya kaka nosingo bang' kawo tend Kenya kaka jatend piny Kenya mar abich. Kaeto bende owacho kanyo ni hare kawuono Nyakwar Mgajwang' kaluwore kod chike ma pacho ka tekono ma bende chik omiye ogolo ketho apisi duto mag jotend migepe kata cabinet secretaries kaachiel kod Attorney General ma pacho ka Nyakwar Mgajwang'. Kuom mano owacho ni ma en okang' mokawo kaka yor winjo duond oganda jo Kenya kotenore kod ywak ma osebed ka igolo mondo mi tim lokruoge mago mag kelo lokruok e pacho kae. Owacho ni odhi temo duto monyalo mar bedo kod sirikal manyadundo. Kata kamano magi biro e seche bende koro oganda osebedo ka keto ng'ur kendo bago ng'anyo e pacho kae. Kata kamano owacho ni nitiere chenro go ma bende koro biro neno ni ok okethore, chenro mapile ok bi kethore e pacho kae kaluwore ni sirikal pod dhi nyime. Kata kamano nitie lokruoge ma bende odhi keto kotenore kod wechego mag jotend migepe mopogore opogore kaachiel gi Attorney General. Apise bende kanyo osebedo kanyo koketie lokruoge moko. Gin weche ma bende wacho ni obiro bedo kod twak gi oganda jo Kenya e kinde mabiro mar neno ni Kenya oringo e yo makare kendo geno mar oganda jo Kenya kotenore kod telo mare ochopo kare. Nyakoro Mgajwang', magi en weche manyien ma bende otuch e sechegi. Ka bende jafwambo marwa Chris Owino go tach kanyo ang' nonyiso mathoth ahinya weche manyien mag ang'ich welo kaachiel gi weche manyien mag oimore oikonwa gi e yo makare. Ang' nonyiswa ler kotenore kod okengego bende jatend piny Kenya William Ruto okawo motenore kod timo lokruoge e sirikal mage kotenore gi ng'anyo mosebedo ka timore e pacho kae. Oganda ywago lokruok, oganda ywago maendeleo ka dongruoge mano osingo nobiro chiwo kaachiel koso thuolo mag tije ahinya to ne rawere. En twak ma bende kanyo osechiw e sechegi. Kata kamano kaka nyis jatend kata jafwambo marwa Chris Owino nitiere kuno kendo ang' nokelnwa wach ne yo makare weche manyien kogik kanyo saa 1 odhiambo kaachiel gi saa 3. Kata kamano aduoki e lwet jobelo ngoni Kolo Kolo Instrumental pod entie studio kanyo. Koro Mgajwang' ne johera mag mbak ndalo, Kolo oseduogo. Kolo. Ehe. Aneni kanyo. An be aneno kaka ikelonwa weche matuch kendo apani anyalo wacho mana gi dho ngere ni it's a step